Rita majaber moseritago nyaka nachak bire kanisani. An ang'e Japolo kokalo ir osiepa moro ka an gi shida. Noyudo ka an ng'at moro mane nyuolga to nyithinde ne thoga. Koro chieng' moro achiel noyudo ka an gi mirima ahinya to osiepa nong'isa ni yawa dok owir jalemo moro. To ng'isa ni in gi roho to ang'ise an gi roho mondo wadhi. Koro ka nabiro checking manotimona nomiya ywak kabisa mowacho ni to magi gik matimre naga. Nikech noyudo ka nyithinda ne thoga. To nyathina mokwongo nolwar e pi to naneno ni en dwe mar 11 tarik 24. Nyathina mar ariyo notho e ndara to ne en mana dwe mar 11 tarik 24. Koro gini ne chandaga ahinya to mano bende noyudo ka nasemako ich. Koro wacho to nyathina mako ich ne ni nong'aneno mana nadhi tho thoya nyithindago dhi tho kane kata ka dhi bedo mangima. Koro ka nabiro ir Japolo to Japolo nong'isa ni mari no tin abiro konyi. Koro kata kamano iya ne chandaga kabisa. To Japolo manosiko ka mako iya. Seche moko nanyalo ga wuotho. To ka wuotho disan matindo iyo maka koro ka nabiro ga to ng'isa ni yawa be winjo harufu mar maiti no tang'ise na harufu no tawinjo. Na harufu ni winjo ang'ise na harufu no tawinjo. Koro timona lamo. Seche duto te ka nabiro ga seche moko anyayude kata kolo ae got to ne en go osiepne moro. Koro osiepne no seche moko no ja chekaga. Seche moko ido ka malaika chiewe nindo ka ng'ise ni yawa timne dana lemo makama. To kendo seche go ang'ise ni yawa ka gigo nitie to we mondo anyiew piyo piyo mondo itimna. Koro nosiko kamana kotwe iya to timona lamo otwe iya to timona lamo joka mama an nadhi tho gi ich nikech ka nabiro ka to nimako naga mana wach pala. Ne en pala man nyathi nyalo dong kata nyalo dong. Taduoko ne baba Melkero kamano arita moseritago gi nyathi. Nyaka nanyuol jowadwa sekedo gi nyathini. Kata wuonu ng'eyo kaka kedo gi nyathi e bwo klisen. Tang'e ni baba Melkero ok nyal nindo seche duto te. Ang'e maber ni nyathina ni abiro ting'e mobed ng'ama duong'. Kendo kaka an ga gi yie ahinya ni nyathina ni chieng' moro ne bed ng'ama duong' kendo adwaro ni mondo oti ne Nyasaye. Aduoko ne klisen ni msawa. Nyasaye mating'o ne duong'. Sano miya ating'o nyathi kendo anyalo wuoye e dier oda. Kata bed mana ni tembe pod luwa tang'e maber ni Nyasaye mane polo malo ok nyal weyo moko konya. Seche moko anyalo paro ni chieng' moro achiel ka nabire kanisa ka to nong'isa ni Diana chunga ni ikuong sanduku mar nyathi to nyathina ni adier ne tho e kanisa ni. To chieng' no kaka nong'isa kamano to luoro nomaka to nachung' nakuong'o jachien mar nyathi mar sanduku. To ka ling' matin to ng'isa ni wuog ane oko mondo idhi oboke mondo imi ji te. Adier naringo manadhi oboke manomiyo ji te kanisa ni. Chieng' no piny nochamo ji e kanisa. Kotim kamano to ng'isa ni mondo akaw ji okaw oboke go mondo obole mbele na natiele nyathi mar Nyasaye. Ma ng'ato mama more manotho nyathina ni nodong' pod ngima aduoko ne Nyasaye erokamano. Omiyo pod anyalo timo neno mang'eny ahinya nikech an nabiro ka gi shida mang'eny. Mokwongo denda ne rach ahinya nikech nadhier ni to denda ni to en del mane mok nyal mako kata nyathi manyuol. Ok nyal mako kata dichuo madak go. To janabi na nong'isa ni dendi no nokwany. To ka ng'iyo mos adier denda no nokwany nikech asedhi osiptal asewuoth mana wacho ni kara koro ng'ato wach gima neno. To janabi nokonyo miyo sani dendo kwe. Denda ne en del marach mane nyalo makre gi nanga kigolo. Kendo ng'ato ka nonena to ne nyalo ywaga. Taduoko ne Nyasaye erokamano Nyasaye mosechung' koda. Nikech nawacho ni mama ne de bed ni nitie bwo piny ni di gik machal kama dok otimre kuoma. Sani akale tembe mang'eny tang'e ni Nyasaye mane polo malo biro chung' koda. Jochiende maluwa kata maluwe dienda lawa Nyasaye kwani mondo yie wena. Wuora iseting'a malo wuora miya neno nyathi ating'e lweta Nyasaye. Jochiende maringo mabiro kuom malaika matin masa matin akwongo jachien mar sanduku Nyasaye mondo ikecha. Kecha kawuono Nyasaye. Yie mondo iomagi malaika matin yie mondo ikonya Nyasaye. Yie mondo chal mana kaka jowetena. Tinga malo Jehova duoko ni erokamano. Imiyo sani nyalo luonga ni ng'ama nigi Jehova ng'ama ng'wona Nyasaye. Chieng' moro achiel wuora malaika ne tini asika. Chieng' moro achiel narwak lewni kaka jomoko. Mae tuo wuora mok nyal tami. Asewuotho Nyasacha.
Yie mondo ikech malaika matin Jehova. Yie mondo igeng'na jasigu Satan makedo koda. Jehova Wuora. Ang'e ni chieng' moro niting' denda Nyasaye. Kapok awuok e piny Nyasaye yie mondo ikecha Wuora gi joga duto te. Akwayi mana keto yie lemonegi. Ne joneno marwa maneno kamoro amora muntie rwako e chenro ni kama en Lows TV Show. Lows TV Show en chenro ma usnu jonabi, jodolo ma kanisa, joneno, jower. Kendo e marwa en ni industry marwa mar luo gospel kata mana yalo kata mana koro odhi malo kendo joyud kony kendo jong'e wach Nyasaye. Achiel kachiel kaka wuono to an gi janabi mosiepna mane dala mar Kisumo moka bi fulo nyinge ene mobiro fulonwa nyinge nikech chenro marwa ng'ato ka ng'ato fulo nyinge kende. Koro we arwake chenro marwa mondo wago story achiel ariyo adek wang'e ni nochako nade to chopo kanye. Erokamano wadwaro ke chenro ma kawuono. Erokamano. Kuom nyinga iluonga ni Joseph Oduor Akelo. An wuod Ugenya Kamron Yenga Swar. An wuod ng'ato ni Alice Adhiambo Akelo kaachiel kod Vitalis Akelo Mlowe. Yes. Okay. Wadwaro mondo ing'ise jo winjo marwa kata joneno marwa nikech ka dala mar Kisumo kendo mache kanisa kamileme. Kamano. To waneno ka itimo tijo nabi kendo tijo nabi ni nyoro sama ne wane kanisa nono ka ji timo neno kendo onwa ineno ka mine nyaka mana nyuol notamo ne timo neno ka gisekonyogi kendo giseyudo nyaka nyithindo to oyawre kendo an kachung' kae adwa timo nenda matin e kinda gi Japolo. An kanang'e Japolo noyudo ka nathina ni tuo, awuotho go osuptal notamore motere operation mong'adi bar tiende. Bang'e kana duogo ot nathino chako kendo ne tiende rame. Nadok osuptal mana abet osuptal nyaka saa 5 otieno kapok nothiedhna nathi. Kane daktari maduong' obiro nong'isa ni neno ka tie nathi otop onego bed ni dhi ng'adi. Kanyo mana kucho ne nyamera iluongo ni Jaki olemo kam. Jaki notuda gi Japolo. Mana biro ma Japolo nokonya ma nathino chango manodok skul en e grade 6. Bang'e notemo saima mang'eny e dier oda. Asebedo gi tabu mang'eny to kendo Japolo osechung' koda mang'eny. Kata nyoro gotieno jachien nyokwalo jaoda. Ok ang'e gima nyomadho ochopo saa 10 nothonwa e ot. Atemo go namba Japolo nayudo ka mteja. Ochopo kinyi taringa biro ir Japolo mapimo ne Japolo ma Japolo ng'isa ni dhi kele mondo ang'eyane. Kana kele Japolo nopenje ni imadho ang'o? Ok onyiso Japolo ne onge. To kanwa fwenyo nitie gima omadho marach nikech kisran mosebede kidwa kode mana tere nyaka ka chief. Takwayo ng'wono ma Nyasaye mondo ulam koda kendo chung' koda motegno e dier oda. Erokamano. Oso chokruok duto nosawre uru. Oyawre uru. Oyawre jomiyanyo. Oyawre jomocha. Oyawre jomikuodho. An kabire kanisa ka adwoko erokamano ne jaote. Nikech kande onge en ndikora seneno madongo dongo. An kanabiro ka nyathina nolal. Olal gimoro dweche 3. To koselal to nabi ng'ato nofware i jaote ka. Ni mondo abi mondo okonya mondo ayud nyathina no. Koro ago erokamano ahinya. Nyathina no nayudo. Kanabiro ir jaote nonyisa ni nyathini nitie to entie yo Kisian. Ema entiere owuotho awuotha. Koro ka ae mano nyathina nosebedo ga ka chanda. An gi yie ni kande onge lamo malamo ka. Nyathina no ndikoro onge. Ndinosenege. Nochopo kama nokwalo simo. Okwalo simo mar 40,000. Mane manye gi polise. Polise nobiro moluoro oda. Makande onge lamo makae. Ndikoro nyathina no onge. Nogol jachien ma nyathina no ngima nyaka sani. Adwoko mna erokamano ne jaote
gi kanisa mar Lejo Maria miyanyo kendo ichayo kendo ikuong'o. Aduoko nwero kamano mago duto man go kuom happy. Amoso unokwe uru jo Kristo. Okwe kendo. Wan wang'iyo gi wach mar okwe jo Kristo nikech aleme Katolik. Koro aduoko erokamano maduong' kabisa. Niwach lemo maka. Aduoko ni erokamano janabi. Asesandra piny kawuotho ni nyithindo. Asewuotho ni nyithindo adier. Wuoda motimo neno kanyono mane kacha. Nyathina nyuolo kedogo manang'e nyathina nodhi tho, ok nodog e tich. Nok anindo otieno jowadwa. To en ema nomako na nyithindo. E dier pandie Nyasaye Wuora. Nyocha an ga gi mirima mathoth e dala. Nikech en manomako nyithinda. Ochako mako na wuoda machielo. Kanyuola igodo dwa tieko. Nyathi riek. Agoko. Anyuola noromo koda jowadwa. Giwachona niya, ane manyuolo nyodo mang'eny ei dala. Amayo gigodo lo. Omiyo Nyasaye Wuora, aduoko erokamano maduong' ni kanisa nini. Baba Simeo gi Bikira Maria Minwa goganda mag Lejo Maria oyawre uru duto. An kachung' ka kagolo nenda kaka nachopo kuom janabi. Jaoda ne pek kendo notwe kendo ne ngimane ne kuma rach. Ne atemo wuotho to ne imakonwa pala. Kama mwadhiye imakonwa pala. Choro chieng' achiel na nwang'o owadwa machielo ma jakanyada kana penje nikech nitie owadgi moro manokwany tiende to nokeni janabi nokonye. Koro mano kona ni atera minoda kuom janabi biro konya. Nokonyo owadgi. Adier nabiro to mokwongo kane pok abiro napenjo achiel kuomwa olemo kod jowa ma kanisa machielo to direction mane bwana chamia nomiya wrong direction. Nachaka penjo jakanyada nto bwana no ni kanye. Wacha nadhi kendo nomiya direction. Kana bira nwe to neno ka janabi be ne chalo ka gima nowuok gi ka to kana penje to kona en mana ka. Kana bire kod nyapolo notimonwa checking kendo en manofwenyonwa ni mama no pek nikech ok nwang'eyo ni mama no ne yach nikech nasewuotho kuom joma ng'eny to ok ne ging'eyo. Koro en mano ogundwanwa madaka miso lemonwa minot nokonyore. To jowadwa lweny magoya i anyuolana idwa ni nyathi migogo oged kuma gede. Kone Nyasaye erokamano. Yawre uru. Oyawre kendo. Maria osegola mabor kama tek. Kanopidh jin kuoma, an jin ema nokenda e dier oda. Jin noketa makata chiemo ok nachiem, kata nindo ok nanya nindo. Anya tieko wik e ot koka chiem to kawuog oko. Jachien ne sanda okinyi gotieno. Kata ng'ata mane donjo e dier oda onge. Nyasaye manochung' koda motegno gi nyithinda gieki gi chuora. Nyasaye norita kendo agone erokamano maduong'. To kadok chien, Father notelona kendo Father manofwenyona gima ne tim e dier oda. Kendo nobiro kendo nowuothona. En ema nonyono e dier oda no kende gi malaika ge. Nyasaye agoni erokamano kendo amed gone erokamano mosiko manyaka chieng'. Kendo agone erokamano maduong', agone ken erokamano. Ken ema oyawo wang'a, yuora noyawo wang'a. Kendo ng'e ni an kama chal nade. Agone erokamano kendo Nyasaye omed rite. En gi Father Nyasaye oritgi. Omigi ngima mosiko manyaka chieng'. Agonu erokamano maduong'. Oyawre uru. Oyawre jominyiero. Oyawre jominyiero kendo. Ni thuolo ni adoko Nyasaye erokamano. Kech kumuse gola bor kabisa. Aparo ni janabi kano ng'erego ne en gimoro dwe mar abich ka. Nabiro kaka weche tek makuma chomo onge. Maji ne nyiera wacho ni ok iwe tich. To
nawacho ni ok anyal we tich. Ka nabiro ire ka, ne an gi siling 100, 100 kende, to nolemona. Ka nolemona noyudo ka pod an e dala mar Kisii. Koro kadok, taneno ka ochako bedo maber. Obiro lemona kaka Saturday, kadok Monday, to ng'isa ni bwana bi ofis bi kawo pesani. Although ne en pesa matin lakini nokonya chulo go gopi. Bang' mano, nong'isa ni bwana bi mondo ibi e kanisa mondo iriwri kodwa e lemo. Ka nabiro malemo ka, nachako adok Kisii. Jatelo ma Kisii nowacho ni bwana dog adog kuma nitie kucha cha. Koro ka nadok tabiro ofis ma Kisumu ka. Jatelo maduong' ong'isa ni in dog Siaya kuma ne intie. Ka nadok Siaya, chieng' manadonjo nong'isa ni bwana dog iti kama nitie. Madong' teko Nyasaye. Obedo kamano, makata jatelo manok wawinjrego nodong' ma koro ohera. Nowacho ni ma nyarombona koro nyaka arwake arwaka. Ber koso rach? Koro osebedo kadhach kamano, muchopo kama koro nyocha wan diere moro kane wan gi iluongo ni customers week. Ji ng'eny kabisa, nitie joma permanent, casuals. Taba pok iluonga ni bwana wari komedi ni tiji ber. Mano teko Nyasaye. Obedo kamano, chieng' moro koro kanane tich, tuo nogoya. To nagocho ni janabi. To sani kidwa thuolo tibi. Ka tuo nogoya kuno, notera nyaka osiptal modhi omeda pi. Kopim tuo onge tuo. Ka nabiro ka, janabi nolemona mana chango. Madong' teko Nyasaye. Obedo kamano kendo, ka sani koro nitie gimoro madhi mbele. Aparo ni gidwa ni gikawo ji Januar. Tang'e ni baba dhi para kanyo. To mano teko Nyasaye. Inyalo mana ng'iso ni tij jonabi ni chako higa mane? Erokamano. Mokwongo adwoko Nyasaye erokamano kuom ngima momiya kendo kuom ng'uono momiya. Nyasaye ni muya nodonjo kuoma 2002. Tarik 24 e dwe mar 12 Efeso Nzoia, kama ne adhi. Mama na en jalejo kendo babana be ne en janabi. Kane gidhi koma, ne gitera Efeso Nzoia kama jolejo tweyo gae. Kanye mane muya nodonje kuoma. Chakro kanyo an janabi nyaka kawuono. Kamano. Okay, waneno ka tij jonabi ka nitie weche sana mang'eny mosewuok. Kendo dhano se complain ni tij jonabi ka nitie jonabi mose chamo pesa ji, to ng'ato dhi mana gi tuo mane obiro godo. Matieni ni iwuok ka janabi, to sechege mingimae, to kiny to tuo kendo chako donjo. Weche gi donjo nade? Kata ang'o makelo ma? Ilemo kae, nitie ng'at manoluongi kod jo ohala. Nitie ng'ato ma en jo ohala, ogombo gima ng'ato nigo, to gimodwaro no oonge go. Samoro en ng'ato, king'iye kama tine en janabi, to nabi neno omedo gariyo. Emomiyo ka jatuo biro, to adier mantie, nikech ogombo gima ng'achacha timo mok onyal timo. Emomiyo sama ang' obiro no, to lokruok ang' no ne mana sechego, to tok kiny chandruok odong' mana, pod chandruok chen mana machacha. Kamano. Okay, tij jonabi ka, mana ka wadhi mbele, tij jonabi ka weche ng'enye. Kendo joma ng'eny osego joro gi jolejo, ka giwacho ni gine, nikech mae kama onabi nitiere mang'eny. Ka giwacho ni magi mana joma chamo pesa ji tok konyo ji. For example, gikelo story kaka for example yudo ni ing'isi ni chogo ringe dendi kata chupa ringe dendi. Weche gi gin adieri? Anto kaduoki kanyo, anyalo wacho ni gin adieri. Nitie gik moko minyalo ba kod jini. Jini nyalo bayo gimoro amora kuomi. Onyalo bayo chupa, onyalo bayo kata sindan. Sindan sama ringi dende ng'ato, ochuore mana kaka sindan chuore e ngima kata kidwa tweng'ogo kikete e usi. Koro an gima an go adier, en adier makende. Nitie jok ma inyalo mi juok
nitie chiemo ma ng'ato nyalo chamo chiemo, to chiemo michamono ng'ato dhi ng'iyo kod wang' marach makel ni chandruok. Mano iluongo ni juok. Dho Ugenya luongo ni sihoho, to dho loka koni luongo ni juok. Koro juok en gima nitie, ok ne en gima onge. Yes. To samilemo igo nengo koso konya ng'ato ka ng'ato moneno makoro gol kata mana erokamano moro kosekonyore kosetimo nang'o? Erokamano. An chakruok tuo nyaka kawuono kama ntieni asebede higni mok tin ni higni 18. Pok ago ne ng'ato bei, be pok ang'iso ng'ato ni manyna pesa ma kamae mondo mi koka lemni. An akwonga lemoni komondi, to ng'uono ma Nyasaye otimoni ema miyo ibro gona erokamano. To bok ang'isi ni miya pesa ma kama, bok ang'isi ni an adwaro gima kama. Ng'uono ma Nyasaye ineno ema koro tim nadi, idwoko go lweti. Mane wach. To iwacho ni jonabi masani dhi ka juoke mondo oyud teko magitimo go gigi, nikech iyudo ni ka ng'ato ne dhi timo nabi kamoro to ni chopo nyaka kama ni sacho nyaka ji, nikech niyudo ni ng'ato ting'o gimoro e kandho, kochopo kacha to kete lewe to wuondo gi ji ne ogolo. Tofauti gi mari gi jogi en ang'o, koso nyalo bedo ni achiel kuom jogi? Erokamano. An kaka najos, apogra gi jok mang'eny, kendo apogra gi jonabi mang'eny. Nikech kaka Bikira Maria noluonga kod Baba Simeyo opogore kod kaka noluongo ng'ato. To kanyalo goyo thoth ji, en mana ni nitie jok mang'eny magombo mondo mi omed gariyo. Kendo iyudo ka nitie ng'ato ma en owuon chutho ogombo ni mondo mi oteki kata mondo mi otak ng'ato. To onge michno, onge nemano. Emomiyo ang' nowuond ng'ato notim nade, nogolo to okawo gino oketo e tie lake. To nitie jok magolo mar adieri, nitie ng'at magolo ma Nyasaye omiyo power no. Mogolo oneno to chuo golo. To nitie ng'ama be Nyasaye omiyo power mar neno to ok nyal golo. Koro jogi opogre. Yes. Wow, mano ber. Koro kapo odhi adhiya mbele, an gi maswali mang'eny kendo gitek, lakini ibiro vumilia idwoko achiel nikech joneno marwa gombo winjo wechegi. Nitie ji mang'eny ma sani kale shida to giluoro nyaka jonabi. Onabi ka emiyudo ni nitie moko, nitie jonabi malemo gadieri kaka in aneno kaneno ni timo, matieni ni ng'ato dak tim neno gimoko timore nade, gimoko timore. Kendo ayudo ka dhano karibu mokalo 20 mane timo neno. Onabi ka osebedo gi cases mang'eny kaka nindo gi monde ji. Iparo ni be tij onabi en inyalo time ni Nyasaye oluongi to pod nindo gi chi ng'ato michak iduogi time? Nitie wan waluongo sakilego. Kiseriwri kod ng'ato to ok ichak kendo ichak iduogi lemne. Sami lemone imedo kuong'e kendo imedo ire. Kanyo an awuon e nabi kae nyaka donje pok omaka gi chi ng'ato, pok omaka e raping case, pok omaka gi sirikal moro amora kuhusu dhako kata dhako moweyo ode, kesa ailano pok omaka. Koro nikech an awuon an awache gima ng'eyo, ok awache gima kia. Nitie jomoko ma giwuondre ni gilemo ni ji, lakini chi ng'ato emomore, emogombo ni mondo time nade, oriwrego. Koro mago ok jonabi, mago jomiriambo kata jomireri. Yes. Ma gin mana ka nikech ohala? Ohala, mano jo ohala. Mano ng'ama en lemono, olok en gire, en mar tich. En sama tin, onyalo wacho ni adwaro manya kwota, to akwota no, onyalo dhi kata mana example, onyalo dhi kata redio, onyalo dhi landre. Ng'ama janabi wuon ok olandre e redio. En tije malande. Kaka koro sani, tija maber, emomiyo kawuono wan kodi kae. Yes. To in gi family? An gi family. To in gi dalani? An gi dalana. Ok Simba? An gi dalana. Aja Ugenya, aja Enga. To sani, sama wuoyo kodi ni, Nyasaye nomiya kamoro e Kiboska. E kama dalana nitie, e kama antie gi joga te, e kama family na nitie. Ber timo tij onabi kionge gi dala? Dala, gimomiyo dala ber, nitie lamb dala, ok inyal dhi timo ng'ato lamb dala kini onge dala. To kinyal wuok Simbani ni dhi loko ng'at man gi rangae dhoch, to chak ni duogi nindo e Simba dalau. Koro mago kelo chandruok ni jonabi. To nikech wakia emomiyo mano time nade, dhano gore, nwach ng'ato ogombo ni mondo mi otime nade, mar mondo mi odhi, nwach oneno ka samoro ng'ato bende dhiye. Yes. To in gi kanisa koso imbe in achiel kuom nyirombe maleme kanisa ng'ato moyaw? Yes, kaduoki kanyo, an kod kanisa mara iluongo ni St. George William ma alime
an kanyo kaka father in charge mar kanisa no. Yes. Ti jonabi ka donge sekale maseke chanyo ka jonabi go gi jonde wetegi sana. Ro ok winjre, jolejo ok winjre. Ang'o makelo gini? En tama koso en ang'o? Kaduoki chien, kanisa ma sani an go ni, nabedo kod kanisa 2010 nyaka kawuono. To e 2010 no, ng'ama nomiyo abedo kod kanisa iluongo ni Julius, ma en wuod Kuru. Kane alemi kanisa mar lejo, to ne lweny ne nitie kuno bane dhano dhi obarre. To naneno ka koro ne dhi go chunya no kanya lamo Nyasaye. Emomiyo nadhi atimo nadi? Adhi amanyo bandera mara. Emomiyo an awuon, an kod bandera mara an awuon. En bandera mar lejo koso ro? En bandera mar ro. Mar ro. Yes. To dong naneno lejo be e kanisa kama nitie no, nikech nan aja lejo, otisa ilejo, asudo ilejo. E kanisa ma wantie, e bandera ma wantie, chik marwa ok watim gimiluongo ok wago bul. Bul e kanisa wan ok wago. E nyasi branches mekwa giduto ka wadhiga wariwo. Sama wariwo ni bul wagoyo gimoro amora wanyalo timo. To en mana kanisa kama antie, thothne ok wati kod gimiluongo no bul. Emomiyo wapogore kod jowa mamoko go. Yes. Osaneno jonabi mang'eny ka kata dhako biro ire ni ok winjre gi chwore, to ng'iso dhako ni mondo terne picha chwore. Be nitie lamo minyalo tim gi picha ng'ato? Koso nyalo mana puonjo ng'ato mondo odhi seche moko dhako marach to biro ire ni chwore gi kosana go, to ineno ka jodolo mang'eny sana wakochegi wacho ni kel picha chwori watimne lamo biro kwe wiye. Gina ne ang'o miyo timore kama? Kata kisewinje matin kichini tijo nabi nyaka be ni sewinjo achiel kuom weche. Yes, kaduoki kanyo, picha ma ng'ato kawo notimo go lemo. Nitie ng'amolal, inyalo ng'i kod picha. To picha ni nitie gimiluongo ni, inyalo yudo ka picha dhako nokwongo niang' ni chwore. Samoro dhako ni nodhi kata mana kamoro ka Tanzania, bano odhi otweyo chwore. Nitie samoro okawo pich chwore ni nosetero ka jalemo moro bosedhi botweyo. Koro kendo kobiro iri, to biro iri kod picha. No mondo mi picha ni itim nadi? Ing'ine kata itimne checking through picha ni. Mane mang' nokel gima emomiyo ang'no picha ni ang'no wuogi. Nwach picha ni samoro osedhi otweyo chwore ni, to kae bendo biro ni kod picha. Samo ng'ata ilano kiseneno koseting'o picha, mano matiende ni osewuotho kuonde mang'eny. To kuonde mosewuotho osebedo kotero pichni kamano. Wow, koro ilemo ne moyo magi duogre. An chutho e kanisa na, an picha no kalem go ni ng'ato. An ka ng'ato biro gi chandruoge, alemo ne to Nyasaye ma jachuch polo gi piny owinji ywak mare. Yes. To apart from lemo, tich mane mitimo? Nikech ji mang'eny okawo nabi kaka tich. An asomo gimiluongo ni mason, an fundi agedo. Mar ariyo, Nyasaye nomiya mich moro ma bende samoro ayudo gago, apuro gimiluongo ni niang'. Apuro niang' ni bende ayude gimoro matin. Ok aketo pacha te, kata ok aketo ngimana e life mara, lemo ok aketo life mara e lemo. Yes. To e kanisa kano kechi sebedo jachiel kuom jotelo mag kanisa. To waneno ka jotelo mag kanisa kohero mana ni gini mimiyo gi to gimiji. Yudo ni kata nyarombo kobiro ni mondo odhi nindo kech, ting'i semana ok ochonge. Jogi konyo nade? Yes. Kaduoki e kama antie sani, kama antie ni. Adonjo kae 2005 ema donje kama wantie ni. Nyaka kawuono wane 2022. To kama donje ni, anitie nyaka udi makao, makodesa, machulo gi pesa mara, mok kata pesa mar kanisa. To udi gi akawo nwach samoro ikelo na ng'ato ma wiye olokre. To samoro obiro gi family ne, onyalo buoro kanyo. Samoro nitie ng'ato manochwanyre kod jaode, to an oda dalana okoyiena mondo atim nade? Adhi kodgi. Mago jok mabedo ka. An kod od jatuo, an kod ot ma ng'ato be nyalo konyre. Nwach samoro ng'ato wuok mabor to oringo, to odwan mondo samoro tiekne shughuli ne mondo kiny odogi. An kod udi ka ma jotuo nyalo buore. Yes. Okay, inyalo mana ng'iso wafuasi magwa ni to iyudore nade kata mana social media kata namba ni inyalo miyogi ma ka ng'ato dwaro kony to nyalo yudi godo.
Erokamano. Nambana to en 07 1910 2871. Mano nambana mar Safaricom. To nambana mar Safaricom ne mathothne dhano ong'eyago kabisa. Nikech Airtel thothne ok adil go kabisa. Niwach nayudo ka jo Airtel kochako wuoyo kodi to ok tani in kod dichni moro to chuno ni iweyo. To be anyalo miye ji 07 35 56 99 24. Mano nambana mar Airtel. Yes. Safaricom. Safaricom en 07 1910 28 71. Yes. To ka ng'ato dwaro dalane koso chuno mana nyaka obi Nairobi de Kisumu ka. Kata mana nyasi mane watimo ni nitie bwana mani kani winjo kata soda to nitie miyo moro mane ywago dalane kendo wacho ni en dalane noserumo. Wuode naradogo mane gari kana wuok timo lemo ni ng'ato mbita gari kanye kama ne wakawre namba ma wuode no nadhi bakonyo. Yes. Koro lamb dala ajatimo ga dala, lamo mora mora ajatimo kamora mora an ga thuolo. Yes. Koro kidhi to ng'ato oro ni fare kuso in emitiyo gi fare? Nikech en kama kia nyaka orna fare. Ok anya tiyo kod fare mara no samara dhi kama kia. Yes. To jogo ma osekalo lwet jonabi mag miriambo mosecham pesa gi to ok oyudo konyruok, message mane ma in go kuomgi? Sani to jonabi ok anya wacho ni an aler kata ok anya wacho ni aber kuom Ruoth Nyasaye, but gima ng'eyo ni sani thothne jonabi ma sani omedo, thothne gimedo gariyo. Niwach iyudo ka sani janabi koni odwa lemoni, kinyne odwa ni mondo mi otime nadi, omi nyaka yath. Yes. Okay, wadwa ni mondo awe nikech aneno kanya wadocha bidhi to time bende tin. Chiemoro nwalok thuolo mondo wachak wabi iri, but naneno ka tiji ler kendo agone Nyasaye erokamano mana konyo nyirombe kendo imed konyogi sida ma gin godo mopogore opogore. Message mane ma dibed godo? Erokamano ema duoko ni kuom Nyasaye ngima momiya, kuom teko, kuom ng'wono mar Ruoth Nyasaye omiyo kawuono arado kodi. An awinjiga awinjiga mana ka ji go mbaki to kawuono Nyasaye nopango kendo mwarado kodi. Erokamano ema duoko ni jo wafuasi na te, jok masekonyo te, aduoko nigi mana erokamano kuom chung' koda motegno. Yes. Okay, wawege kanyo nyaka chop chieng' machielo. Aparo ni mondo Nyasaye otelni, ambe wadhi gi kwe. Erokamano osiepa. Aya.